Esechegi majo kanyono mag duond buch ODM County ma Mombasa ikore ne yiero mag tend duond burano ma ichano time odiochieng' ma kiny wuok tich. Tend jodong luo Mombasa ne wuok oko mar siro Victor Abayo kar bedo jakom kaka jagoro kotelnegi kod jakom James Obara Kings. Jodongo gone kata kamano jiwo duol mabiro tayo yiero no mondo mi otim yiero ler kod ratiro mar gayo tulo kata koko madibed bedo kinde yiero kod toke yiero no. Magi ne giwacho ka tend duond burano to ne okoni gi siro lwedo yiero mar timo winjruok kata consensus ma ok mano mar goyo ombulu to chutho e kom goro mikoni piem nitiere mapek e kind Victor Abayo kod mane en jagoro Geoffrey Busaka. Secretary General wetu ambaye tumekubali kama jamii kutoka mbalimbali katika watu mbalimbali, si Wajaluo peke yake. Abro wuok matek mondariwo ganda te ogendni te modak Mombasa, jo kanisa te modak Mombasa, Waislam gi jite mondo wati kanyakla mondo wager chama wa mar ODM. Wangni Mombasa golo 100% leadership mar ODM. Our position is that we embrace consensus which has been used right from the grassroots up to the constituency level of leadership. At the same time, we appeal to the stakeholders, that is the people who are mandated to do the consensus, to make sure that the cosmopolitan nature of our county is reflected in the outcome of Monday elections.